Machiegni nyakora Ramogi jwang weche mago madhiloso weche manyien ruchi makone chal mar fwambo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakora Ramogi nyaka sango ma gin mbako romo gimokwongo maluoka en choko pare wi chik mar omenda nyakora Ramogi jwang e paro mar chik omenda nyakora Ramogi jwang kawuono yangore ni komiti ma ochung' ne rango weche mag omenda e od bura bedo kod romo kod jok mopogore opogore ahinya e sekta mano mar omenda kata uchumi mapacho kae mano kama bedo kata ka gibedo gi romo odiochieng' ma kawuono koting'o Kenya Association of Manufacturers kama girome kod Institute of Economic Affairs gintiere kod Institute of Public Finance kod ISPAC bende mano Institute of Certified Public Accountants of Kenya kod Deloitte ma bende dhi bedo kanyo ka giromo godo odiochieng' ni ma kawuono wabed kod ng'eyo ni kanyo gitime yo machal nade romo nitimo kata Mombasa Road wabedo kanyo kod ng'eyo ni ginto gin gik mage ma bende oluwo chenro ma kama ntiere kar romo nyakora Ramogi jwang mano mar KICC ma bende ka waneno ntie gowi ma bende osebedo kanyo kae bando kod wego rak mantiere pacho kae mane momiyo kawuono komiti ma ochung' ne weche mag limbe kod muchung'ne weche mag limbe pacho kae mano kautane kod jaod bura mamara mano kareka mbiuki ma bende romo kod kambi ma wuok China mano China Wuyi kachiel kod ka jokanyo mag wacho ni wego rak ma ntiere pacho ka kotenore kod gope ma pok ochulgi are ne tim renovation kata ne ber kar romono mano mar KICC walowe romono chako saa 4 mar okinyi bunge tao orofa mar 5 kama chielo nyakora Ramogi jwang ntiere mamoko ma pod waluwo mano ka otenore kod wechegi ma pod wamedo ni kar kae USAID oyango nyakora Ramogi jwang chano chenro mago mag pogo mwandu mago mag taulo mag riane sikunde mopogore opogore pacho ka chenro chakre saa 2 mar okinyi oserumo kendo mana wakel ni kuku mare koromo kanyo saa 7 weche manyien mag migago ka gikacha kawuono chieng' duol kod weche manyien mag oimore wamedo koni ka bende ntiere kanyo ng'anyo mano mar clinical officers kata mano Kenya Union of Clinical Officers yangore ni gibedo kata county ma Mombasa ka gibedo kata kod ng'anyo mamol margi ka gikwayo jofwambo mondo ochopi mondo obed kod gi ng'anyo machalo kamano gidhi bedo ka gichomo apis governor ma Mombasa okinyi ma kaonare saa 4:30 mar okinyi gidhi bedo ka girado Freedom Tree mano ka gintiere kacha oko mar Coast General Hospital mano waluwo ni kena wakoni kuku mari ka joja oko lowe kacha makare tie rombe nyakora Ramogi jwang romo makelo kanyakla manager mag bombe mapacho kae timore county ma Kisumu kendo mano yangore ni gisechopo kacha mano city kachiel kod ka municipal managers girome magawa moro Kisumu are saa 5 mar okinyi ma kawuono kendo gidhibedo kata ka gitwaga kinyalo ber kendo nyalo chan bombe e yore ma opogore mano amedo luwo ni kawuono kendo ang'wakoni gi kuku mare ni gin to gin weche mage ma pod mienjo ka nyakora Ramogi jwang kae wan gi sigana moko ma pod wamedo luwo ni kaka en odiochieng'no ma idhialo e weche gi mag ria ma bende ang'wanene kar kae ni en World Menstrual Hygiene Day ere kaka inyalo rit ler e kinde gi mag ria ne nyithindo manyiri nyasi ne bage county ma Homa Bay kachiel kod ka county ma Siaya kai county ma Homa Bay idhi bedo kata ka itime Kutieno Primary School ma yudore Chonyo South Sub County ka county ma Siaya obedo kanyo ka itime Alego Usonga Sub County ma kod mathodhi ofwambo oko kanyo ang'wakonu gi kuku mare ni gin to gin weche mage mantiere kar kae yiero speaker ka watieko nyakora Ramogi jwang e county ma Migori timore odiochieng' ma kawuono kendo jojuma ntiere kacha assembly kendo ang'wakoni ni gin gik mage mabiro kacha achiel kachiel gikanyo kora Ramogi jwang wadani watiek godo ka wantiere chenro mar mbako romo kama ang'wakelni mathoth ka wantie kodi kar ka nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakora Ramogi nyaka sango mabiro en twak ma idhi ta kanyo kod nyawada Joyce Luor e chenro mar mbako romo ka warango ber ma limbe jatend piny Kenya Amerika ne okelo e pacho kata enye weche gi mag uchumi kik idhi mabor oriti masani.
Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route, or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709-767-000. Skizza-tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Wocho mar paro en keto maino e fwenyo matut kaka ng'ato winjo. Gik mokaloe kod kata mana kaka otimore. Magi timo gi thoro mar neno ni oyud lokruok makare. Malingling mag ng'eyo e wi ngima mar paro. Okelni kod Royal Media Services. We care. Kick by winj mit mar thum kendo imiel radar. Kick od belo bay. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuothe piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ni kumi nyalo konyorie kapok yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana Ramogi TV. Nyakora Mugiajwang machiegni e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono en dakika 25 tok saa 3 mar okinyi, manyiso ni chenro mar mbako romo chakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Matai nyinga Joyce Oduor.
Thuon wach modwa twak nyakora Ramogi Ajwang' okinyi makawuono otudore kod ber ma jatend piny Kenya William Ruto noduogo godo pacho kae tok limbe mare mar odiochienge 4 manodhie e pinyno mar Amerika. Nitiere winjruok mopogore opogore ma piny Kenya nokete koke kod pinyno mar Amerika migeno ni biro konyo e nyayo sectors mopogore opogore e pacho kae. Mbaka makamae nyakora Ramogi Ajwang' kaka pile e chenro mar mbako romo wabobedo kwa chwalo ni e county mari kama intiere mar mondo mi wawinjane ni to jopiny pachgi en mane kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya e pinyno mar Amerika mane otimore juma mokalo. Kata kamano e studio mar okinyi makawuono nyakora Ramogi Ajwang' antiere kod welo adek wadwa twak mar mondo mi wanene ni to limbe makamago gin ber mage ma okelo ne piny Kenya to ere kaka inyalo jiw ber makamago kata inyalo jiw tudruok makare e kind piny Kenya kod pinyno mar Amerika. Mane momiyo e studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kod welo ariyo, e studio marwa e county ma Kisumu antiere kod wendo achiel. Achak kod wendo marwa mantiere studio marwa e county ma Kisumu okinyi makawuono oyawre Dr. Agnes Salome ka intiere county ma Kisumu. Ichiew nade okinyi makawuono? Achiew maber kabisa Kisumu ma e Europe. Chamoso jokanyanam duto no okweuru. Machiegni twak erokamano ahinya kuom chopo Europe ma Kisumu kono mar mondo mi tudri kodwa e twak okinyi makawuono. E studio marwa e county ma Nairobi kae nyakora Ramogi Ajwang' antiere kod welo ariyo, antiere kae kod CPA Evans Ogutu jalony e weche mag uchumi. Machiegni Evans, ichiew nade okinyi makawuono? Kamano ahinya ichiew maber. Amoso jokanyanam no yawre uru kuonde duto mowinjowae. Erokamano ahinya. Machiegni twak. Wendo machielo nyakora Ramogi Ajwang' antiere kod Odoyo Widi. Odoyo Widi en jasiasa. Machiegni ahinya Odoyo Widi, ichiew nade okinyi makawuono? Achiew maber. Sae maono ochiew koda kawuono. Machiegni twak. Erokamano. Nyakora Ramogi Ajwang' kaka pile in bende akaw thuolo makende mar rwaki e twak inyalo ndikonwa kokale namba mar ote machuok 236000. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda achiel kachiel ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako adona chaka ne ka wachako nono waneno mondi kata wamenyo mondi era mane jatend piny Kenya William Ruto okete koke kinde mane nitiere limbe pinyno mar Amerika. Nitiere omenda mathoth ma pinyno mar Amerika biro bedo ka chwalo ne piny Kenya ma biro bedo ka siro sectors mopogore opogore pacho kae. Kunyalo neno moko kuom graphics ma otudore kod moko kuom omenda ma piny Kenya biro bedo ka yudo kowuok e pinyno mar Amerika obed mar bero wechego mag somo ka nitiere omenda mano madirom bilion 3.2. Mano omenda ma ibiro bed ka ichwalo ne somb jopuonjre mago mantiere grade 1 kaachiel nyaka grade mar 3. Sekta mar somo mago moko kuom winjruok mane jatend piny okete koke kod pinyno mar Amerika. Winjruok e tego arita kwe. Amerika biro chiwo kalapapla 16 ne Kenya ka milion 924 ibiro chwal ne duol mar National Police Service mar kelo dongruoge mopogore opogore. Winjruok e jiwo weche mag ute twech wantiere kanyo kod milion 291 mar chwalo dongruoge e ute twech. Mano kotudore kod limbe mar jatend piny Amerika. Winjruok machielo e weche mag telo makare kata governance bilion 5.2 mar nyayo demokrasia, ratiro mag oganda kaachiel gi telo makare. Winjruok machielo mane jatend piny Kenya William Ruto kete koke kod pinyno mar Amerika en mar weche mag telo makare. Mano milion 198 mar siro yiero. Machielo winjruok mane gikete kokgi mano jatend piny Kenya William Ruto kod jatend piny Amerika Joe Biden en winjruok e weche mago mag kedo gi mibadhi. Mano telo makare milion 561 mar kedo kod weche mag mibadhi e pacho kae. Machielo mane gikete kokgi mano winjruok e weche mag uchumi kod dongruok bilion 477 mar nyayo apaya mano chomo Mombasa. Miwacho kanyo ni bobedo highway ma biro keto wuoth kowuok Nairobi kadhi Mombasa bedo mayot. Winjruok mar uchumi kod dongruok machielo en bilion 22.8 mano tudruok mar ohala mar keto thuolo mag tije. Winjruok machielo mane gikete kokgi ma jo Kenya biro chako
winje ber machiegni ni wantiere kod winjruok e weche mag uchumi kod dongruok bilion 130 mar siro timo nonro AI kaachiel kod dho Kiswahili. Mago moko kuom maber ma jatend piny Kenya William Ruto nowuok godo e pinyno mar Amerika kokelo e pacho ka. Chak kod City Evans Ogutu, in kaka jalony e weche mag uchumi, winjruok mopogore opogore mane jatend piny Kenya William Ruto kete koke, bende obobedo kokelo ber ne jopiny adier kose pachi generally kotudore kod limbe makamano e pinyno mar Amerika? Erokamano ahinya. Ing'eni seche ma jatend piny owuok kadhi oko, nitiere gima sirikal siro ni Public Administration and International Relation. Omiyo tudruok mosebedo e kinde Kenya gi piny mar Amerika osebedo tudruok ma giwacho ni osedhi higni mang'eny madirom 60. Omiyo ka pinje ariyo gi obedo piny, to wang'iyo matut ahinya ni tudruokno en external financing koso en grants. Dipo ka gigi onyiswa ni gina grants momiwa, to nitie clauses manitiere kaka be sirikal mar Kenya biro bedo ka chulogi. Omiyo an gima nyalo wacho nikech king'iyo kaka budget wa nitiere kaka sources magwa mag revenue. Sources wa mag revenue inyalo kawo usuru kuom japiny, inyalo kawo through fines and tax revenues, inyalo kawo kata grants mimiyi gi pinje maoko. Omiyo wan gi sani gimoseliekre nikech wan the kind of documentation ma sirikal nobiro go koa oko chutho temo wacho ni magi gin grants ma sirikal ma piny mar Amerika omiyowa. Conditions ma gimiyowa go. Japiny maneni okinyi makaono ponono ok nyal bedo ni elewa kata ong'eyo gima grants en. Kinyalo mana lero negi yo makare kaka jalony weche mag uchumi. Erokamano. Grant gin kony minyalo miyi but ok migi blanket, ok tho migi amiya, imigi for specific program midhi timo godo. Omiyo iyudo ka sirikal mar Kenya nokawo delegation matere e piny mar Amerika, ne giwacho ni gidwaro kony. To kidwaro kony ichalo ng'ama odhi gi proposal mari for a layman's language ni wan gi jingo kama to wan gi fuok e yo ma kama. Tubedo piny tuwinjoru ka be nitiere kony minyalo yudo koa e pinjego. Omiyo wan from the outset mare oko mare nyiso ni sirikal mar Kenya kanodhi e piny mar Amerika to there's a lot of benefits mane giyudo. Gima dwa tor nono matut ni are they external financing koso gina purely grants maonge condition moro mabiro keto ja Kenya ni mondo mi otim nade ochulgi. To mar ariyo ing'eni ber kwayo kony mano tieng' achiel. To gima dwa tem siro sirikal ni mondo tim ni implementation mondo mi programs maduto mane gikawo ni gidhi timo through this kind of relationship ma gin go gi piny mar Amerika otimre yo makare. Koro an from the outlook mar wachni anyalo wacho ni sirikal noyudo plus kuom limbe mare nikech ing'eyo ere gik mosebedo ka kelo ne sirikal tek mondo mi implement programs gi. Mokwongo sirikal osebedo ka deal gi issues mag corruption. Omiyo kane giyudo jingo ni nitie pesa moro mane sirikal nyalo yudo mondo mi okonywa issues mag fighting corruption, mano wasiro. The second issue ne ing'eni piny mar Amerika gi Kenya ni gi relationship in terms of their history. Al-Shabaab gine luongo nang'o chon ok luongi ni Al-Shabaab mano go Kenya ka kendo no ohinyo kendo nonego jo citizen mang'eny mag Amerika. Omiyo kane sirikal oyudo teko kata mijingo mar milion madirom mana 900 gi wiye kuom fighting crime kendo promoting peace manitie Kenya ka mano is a plus. To chutho iyudo ka gikonyowa nyaka gi equipments kata machines kata helicopters manyalo konyowa. Koro from the kwang'iye a snapshot to nyiso ni sirikal mar Kenya nodhi to yudo ber. Koro gimwatemo manyo en niya, how do we implement them? To mar ariyo, ere kaka waketo gi e chikwa mag budget nikech seche moko ne nitiere budget policy statements to gi grants mane sirikal oseketo in place. Bene giketo magi
chike kaka gidhi gi implement budget koso magi obiro tok ere kaka gidhi keto gi e iye kacha mok yud ni seche moko ni se program ni dhi spend $500 anti corruption to chak yudo $500 manyiso ni koro in gi bilion adiwa achiel koro mane kaka wadang'iyo ni ere kaka gidwa mari gi budget masani mondo mi programs gi duto obed implemented e budget achiel. Korka koriedo yo widi ber ma jatend piny Kenya William Ruto in korka kod bi pani jatend piny Kenya diere duogo kod bere pachoka ma japiny nyalo kwano ni jatend piny no dhi e limbe mar ndalo 4 e piny no mar Amerika duogo nwa gi ber mar kedo kod weche go mag mibadhi nyayo demokrasia pachoka e siro weche mag somo kaachiel kod sectors mopogore opogore. Mwandu mora mobire Kenya ka moa e pinje maoko sana piny mar Amerika dongruok mokelo ng'eny mamoko be ok nyal ne gi jia kech mokwongo gi kubiro e yor mwandu yor pesa mibiro tigo e piny Kenya ka tiende ni gimiluongo ni dola ni dhi medore e Kenya ka kose medore to nengo ne dhi bedo mayot to gima chando ja Kenya mogik malo dola ing'eni onge ka Kenya omako osiepe gi piny mar Amerika joala mantiere matimo ohala gi Kenya matimo ohala iye ka bedo gi yweyo mar chuny ni kare koro Kenya uchumi biro dhi maber mano loso nengo mar dola bedo maber ting'e gimomiyo dola important ne Kenya nikech dola ni emwang'iyo go gimoro amora mwadwang'iyo kata mwang'iyo China gi kuongo kale dola koka ng'iepo e piny ma China so gimoro amora mwayudo miluongo ni pesa ma e pinje maoko biro konyowa e chulo ushuru mantiere bende to kendo biro konyowa e loso nengo dola mondo bed maber kopogore gi mago thoth gik mane neno kochiw koa e piny Amerika gin gik ma many times kwago budget Kenya ka to waweyo ni mago to ok priority ahinya mago ok bi kelowa gi koko gi jopiny gik moko kaka nyayo demokrasia mago gik ma same go budget ka onge ng'ama kete ga e budget omiyo komiwa mago to koro miyo gik mane ok dwa timo kadine watiya gi budget wa koro timore to bende pesa gi botigo de yo makare ahinya nikech ang'eni bilion kata milion 561 noket tenge mar kedo kod weche mag mibadhi to ang'eni mibadhi en achiel kuom gigo motimo newa e pacho kae bende omenda ni boti kodgi omenda ma kamagi bende jopiny nyalo bedo gadiera ni boti kodgi e yo makare biro tiyo e yo makare an kama bede kamane jakom preside omenda moa oko maromo bilion 4 to omenda go tiyo maber nikech jooko ka gin gi conditions ma giketo nikech ing'eni mibadhi bedega wadwaro ni kambi matimo gini nyaka bed kama nitie conditions ma giketo mamiyo in kidwa kelo mari mar mibadhi cha to ok yud kama donje gibedo nyaka gi winjruok gi bank ma pesa ni dhiye gibedo nyaka gi nonro minono go to nyaka ne chak temi osegi kanye be en on time koso bino yware chien bin moko bam dhi kamoro magi te ng'i omiyo pesa matiyo ga maber Kenya ka molo piste gin pes donago thothne be yudo ni nyaka ng'ama inspect ka tich tiyore bo athurgi koro pesa gi tiyo ga maber molo pesa mobolnwa bola ni mano maru koro dhi nyime so wach mar mibadhi to kane ka dhi bedo ka kata mana wach mane neno mar gero yocha awinjo ka jomoko wacho ni yo no idwa ger gi nengo matek yo no ok bi timore jomoko bende wache gazet ka unano ni yo nyalo kata medo nengo mar wuoth mano kowuok boma Nairobi ka kidhi e boma ma Mombasa jo Kenya ka wan gi joma uso gimiluongo ni negativity sayote gik moko be giuso ka miluongo ni single lane thinking paro mari madhino kende ming'eyo mabiro chato kidewo in iseng'eyo ni ng'ama nodhi Amerika mokelo pesa ni ok ber niga koro in gige motimo gi manyo magi marach ni ichalo critic mar debate koketi ni ne critic e debate in pingo kende ming'eyo kata gimoro ber to mani uma nyaka wang'e na awinjo ng'ato wacho ni to pesa ni ka en 477 billion to kilomita bende 477 kilomita en 480 to idhi ger kilomita ka kilomita gi bilion 10 gima ge kiaga ni yono en lane auchiel ochalo ng'ama gero yore auchiel dichiel koro samigo kwano nyaka ibed gi paro matut ok paro madhi kende maduogo onge nyaka ing'e ni yono igere yo mabiro ting'o highest tonnage ma nyalo ting' ok gere kaka mogere i chuny town ka migero ne geche matindo
igere yo madhi ting'o tonnage madongo, nitie excavation madongo, nitie bridges madongo midhi gerie, nitie overpass midhi ger mondo le okale boye kaka ineno reru no ger kani. Mago gik madhi miyo yono nengo ne dhi malo kabisa. Wawinjane Dr. Agnes Salome ka ntiere kaunti ma Kisumu gi kwawe oko e twak ahinya okinyi makawuono. Omenda ma jatend piny Kenya William Ruto nowuok godo kowuok e pinyno mar Amerika kobiro godo e pacho kae mar siro sectors mopogore opogore. In kaka janon weche mag siasa Dr. Salome, bende iparo ni boti kodgi e yo makare, to bende en adiera ni okelo ber modhuro e pacho ka kowuok e limbe makamano? Dr. Salome. Erokamano ahinya Joyce, an ka Kisumo ka adwa wacho ni an asomo America. I'm an American educated woman. Tadwa mor kabisa ka chako gi go erokamano ni Ambassador Meg Whitman. Limbe Maruto odhigo America is informed gi Ambassador mar America e Kenya. Gini kapoko wacho kata mar limbeno, wawache ni jogwa mioro kaka ambassadors oko onego work so hard mondo gi market Kenya. They should not be there for their money. To ng'at ma ambassador ok ng'at maringaringa gi weche, en ng'at mamanyo diplomatic course. Gini neno Meg Whitman mane okothre gi jo opposition nyocho dhi limo ogai Raila Amolo Odinga e dalane to pave the way. Koro gik ma jo America omiyo jo Kenya gi, they are very good, they are much in time. To adwa agree gi ji ariyo mowuoyo e studio go kata godoyo widi ni pesa mar America ok inyal kawo mitigo ovyo ovyo. Pesa no ok en kaka mar jo China. Ibo ng'iye, ibo pute into proper scrutiny kaka otiyo, kaka ji otiyogo, to gima ber no siep ber. Pesa gi obiro nikech the 60 years of good relationship. Kwanza pesa mar peace. Again, America is the most threatened country in the world nikech terrorism. Gise experience was experience. Corruption bentie ka, election issues, health ntie, waneno ka giketo education, to gima ber ma gimiyowa pesa mang'eny e ndara. Onge gima ber e piny if you have proper means of road. The road network, kidhi America, Joyce, Ibomor, they are where they are because of their road network. Kama ng'ato nyalo kawo chiembe mater kuma teri is very, very important. Kora do wacho wuoth manyocha, limbe manyocha President Ruto odhigo oko. En limbe mokelonwa geno, mokelonwa gich mabeyo. And it is not one-sided. Kata Ruto kama negidhi okwa bet America, lakini jo America bong'eyo gik maber ma jo Kenya promise gi. Kora do wacho ni it is give and take relationship. Erokamano. Iwacho ni ka en give and take, nyalo bedo ni seche moko Kenya no chiwo ang'o mar mondo mi giyuda ber makamago kapod antiere kuomi Dr. Salome. Erokamano ahinya kuom penja mano. Kenya, for example, okonyo America gi terrorism matimore Haiti. Kenya otero askache, onge African country matero askache policemen to Haiti. It is Kenya that is doing that. Wakia parien Kenya ochamore sache moko timo business moko kaka business mar maua chalo teron jo America. They have given American space for their soldiers mondo be trained ka. Wantie nyaka gigine mantie boot airport ka. The American camp that the lab that is doing Kemri, part of it is America. Maginyalo timogo research, make different diseases. Is a disease control place. And it is in Kisumu, Europe ka, Magigo ntiere. So there's a lot behind meet the eye, mawanwakia. Nikechikidhiko siepni, kitingo zawadi, ibesa midok, nyakomiye gimoro. Koro, it is give and take. And there is no free lunch.
Odeyo widi bendi paro ni en give and take kaka Salome wacho ni nyalo bedo ni nitiere gima piny Kenya nochwalo ne piny no mar Amerika momiyo Amerika be koro duoko lwete mar mondo mi no miyo piny Kenya omenda mopogore opogore mibo bed kisiro godo sectors mathoth e pacho ka. Kendo gima Salome wacho no mana ma jopiny neno e yo mayot. De tek ma Amerika dwa biro go Afrika ka. Amerika en piny ma operations ge nitie piny mangima. Samoro meli mar Amerika ni Indian Ocean. Gidwaro kama gibiro chunge ka gitero supplies e meli gino, ka gi repair meli gino kokethore, ka giloko gini mantie giduoko. Koro Amerika kobedo siep gi Kenya. Kenya biro nyalo bedo kaka part mar Amerika manie piny Afrika. Gigege ma gidwa kano moko ginyalo kano ka. Ginyalo kata loso barracks gi mar army moro bende ka. To ka gitimo mano bende gikonyowa. Koro joma paro ni nyalo monjo Kenya. Koni to Kenya mudwa monjo no osiepne moro chung kanyo miluongo na Amerika. Be nigi gik gilweny kanyo. Nyalo miyo kata wan bende nengo mar ngiewo gilwenywa dok piny. Nikech ka Amerika oketo gigegre mag lweny machiegni kodwa mondo ng'ata manjore obi omonjo biro bedo matek. To Amerika be yudo koro thuolo kamo nyalo chunge koloko law, kamo nyalo chunge kokane equipment moti, kamo nyalo time gigege ma ok do tim koa gi Amerika. Ing'e ni samoro ka Amerika obedo gi lweny machiegni gi koni, to mondo giya gi gilweny Amerika ma gichop go koni en tich matek. To kamoko nitie bathe ka ma jo Kenya rito negi, to koro miyo gi tich mayot. Kata mana goods ma giuso ka gin gosiep gi Kenya, Kenya nyalo mako ne kanya. Ang'e ni ng'eyo ni nolandi ni Kenya ma koro dhi bedo en non NATO ally mar jo Amerika e pinyni. Osiepe jo Amerika e piny mangima gin jo NATO. To kaw Kenya bo riw kanyo. Koro benefits ma jo NATO yudo gibe gibiro yudo. Kendo ma ok yuto mokwongo. Ka wadhi nyime Kenya biro yudo ber mar Amerika mang'eny. En ni ma en kar chakruok. Kuchako osiep tinyalo ng'iewo ne nyadendi sa. To ka gino dhi nyime to koro chope mtoka nyaka ot. Koro kwachako osiep ga Amerika waneno gik ma gimiyowa. Kosiep ni odhi nyime ma dwachgi watimo to gimbe gitimo dwachwa. Wanyalo medo yudo gik mang'eny. To riwruok e teko. To Kenya biro benefit nikech giriwore gi ng'ama jamwandu. Kata piny ma thurwa ka johero bedo osiep gi jamwandu. Omiyo ka Kenya oneno ni gibedo osiep gi Amerika en ng'ado bura maber. Onge bura maber ma Kenya oseng'ado malo mano. CPA Evans Oguti wacho kanyo ni pesa makoro piny Kenya oseyudo kowuok e piny no mar Amerika onego bed ni nono e yo makare kaka inyalo ketgi e tim mar mondo mi seche moko omenda moro amora kik lal miru mani koro ni ero Amerika nomiyowa bilion 3.2 mano mar chwalo somb jopuonjre grade 1 nyaka 3 to kinono makare to kia kuma ndach pesa no nitiere onego bed ni ketogi e tim e yo machalo nade mondo japiny ma kawaida mantiere counties kata mantiere counties duto 47 owinjane ber mar limbe no. Onge piny manyalo mi grant ka ok ong'eyo what are the strategic benefit modhi yudo. Omiyo Amerika manyalo bedo ni it's a win-win situation. Onge kaka Amerika wawe wacho ni Amerika nomiyowa pesa manono. Nitiere strategic benefits ma nyaka Amerika bed godo e pesa ma gichiwo. Mani adieri manitie. Ang'o miyo Kenya oket kaka NATO alliance mar Amerika. Ere kaka Kenya osebedo ga ka trade gi external parties ma Amerika be feel ni jogi osebedo ka infringe kama gimbe gidwaro ni gi benefit. Inyalo yudo ka Kenya osebedo ka trade machiegni gi pinje mag China, inyalo yudo ka osebedo ko trade machiegni gi pinje mag India. Tang'o miyo koro Amerika biro as a strategic alliance e piny mar Kenya. Manyiso ni winjruok mane nitie kind piny mar Kenya gi piny mar Amerika strategically nitiere gima wen ka. Mane adieri onge pesa manono. Mar ariyo an ka ng'eyo kaka oganda wa ma Kenya ka wasebedo gi issues koni gi pesa mane wayudo kuom Amerika gi. Iyudo ka ndara ma jo Amerika dwa loso is almost a 10 billion road per kilometer. Mane adieri. Manyiso ni kigoye mita achiel kama ochalo ni odwa bedo malach nade nikech mita achiel kende dwa los gi milion 10 nikech 1000 meters kelo kilomita achiel. Omiyo kidwa ng'e ni ere kaka ndara ni kowe lwetwa kendwa
kaka jo Kenya gi gima waseng'eyo gi weche mag mibadhi. Bobro lose to the standard that is required. E gima omiyo watemo jiwo ni kiyudo grant kata pinje ma oko komi grant to gimiya without an eye. Ng'at manyalo bedo ni bedo kanyo makonyo mondo mi at least pesa ni wayud value for money. Gima natemo siro nikech inya yudo ka budget kane Kenya kwanza okawo loch. Ne gin gi gima ne gichako ni bottom up economic transformation agenda margi. To ne giyudo loch ka sirikal mar Uhuru Kenyatta nowenegi budget of about 3.6 trillion. Gitimo ne supplementary mobedo kamano. One of the things mane ging'iyo as measures magidwa finance ko budget no benedona grants ne nitie. Budget mo implement sani is about 4.3 trillion. En gidona grants. Sani hapa ni odhi bedo gimoro 4.6 trillion. Hapa ni pesa mwayudo America ni oningo bedni okonyowa in the subsequent budget ma chakore post June, 1st of July. Koro kwada yude, wada ng'iyo ni ya kaka migao madili gi weche mag mibadhi anti-corruption. Sani ne as per the budget policy statement marwa gi Ministry mar Finance nuwaketo pesa di ma dili gi mibadhi. Mani gima dwang'eyo. To kanwaseketo to America bomiyowa 561 million. Ere migao mwaneno ni ne budget wa masani nok dhi finance yo maber momiyo pod ne 561 million ne dhi konyowa. To kodhi konyowa ere kaka ng'eni ng'ato kone kane en gi paro ne adhi nyiewo suit masing 40,000 higa mabiro to ng'ato chako medi 40,000 ing'eni pachi nyalo wacho ni bas koro duka mar 40,000 ok adhiye koro we achik duka mar 80,000 manyiso ni kokwa bedo strategic enough to benefits gi duto ibro yudo ka wan gi a lot of financing moa kuom jowa ma oko to benefit ma japiny nyalo yudo kuom gi to pod onge. Koro wabeduru open ko wacho ni adieri wayudo a lot of benefits kwa e pinje ma oko. To like for instance the government bro yudo around 198 million issues mag zero elections mag Kenya ka. Mano maiga mar 2027. 2027. Wang'iyo ni IBC and its financing ere migao magino dhi donje mag dhi konyowa ma weche ma chando watok every election gi. How are we going to mitigate them? Nikech 198 million in terms of IBC financing oken pesa moro malach ahinya. Ne jo Kenya nigi fuok kanye e IBC mowacho ni 198 million ema kwa yudo kende as a grant to biro konyo e migawo achiel ariyo adek. To chutho onge pesa mwanyalo bedo ni wayudo kwa oko e yo manono. Omiyo watemo mana siro sirikal mar piny ma oko no gi sirikal mar piny mar Kenya. Nikech strategic alliances magibedo gogo onego wabed gi representative kwa e piny mar America to gi representative e piny mar Kenya. No to kwa we ni jo Kenya wagi kende ema dhi implement gini to dipo ko kwa yudo value for money. Adwa ni weya wach kamoro matin e yore mag grants mwanyalo yudo kata aid miyudo ga e piny. Ok miu pesa mokwongo kokikonu timo gang'o. Ing'iyo gima ok utim ga maber. Tinyiso ni gini inyalo tim gi pesa di timie pesa no. Kaka an ng'amo chunga ne pi, wan ga gi budget ma sirikal miyowa. Mikwa ni ma ugergo kama tuter kama. To donors ka ng'iyo ni tang'o momiyo nitie dam moro kama ber ma ka oger to nyalo loso gigi te tok gere. Dam ni wager ne jogi. Ka tigo budget to dam ni nyaromo pesa di 40 billion. Koro imiyo 40 billion. Koro kichaki duogi penje ni to 40 billion ni to wakete nang'e budget. En obiro gi gimo dhi timo chuth. Pesa mene na Amerika okelo gi te. Gibiro gik ma gidhi timo. Kendo obiro yudo ni gigo mondo ne yiergi ni mondo gine ma Amerika okele budget onge kama no oseket gi strategic plan marwa ma Kenya ka. Emomiyo gikoni ka to tamo jo Kenya timo watimnegi. Ka to tamo jo Kenya timo watimnegi. Kaeto thoth gik mabe gitimo gin gik ma gimbe giyude konyruok kaka osiepe nowacho ni onge gir no. Gimbe nitie geno ma gine go e gigi. Geno go gin gik mabeyo. Ineno kaka piny mwadake ni. Ka idake kor gweng' kuchocho. Jaduka mor koneno kibiro. To imbi mor kineno ka duko yawo. To jaduka ok dhi mi nono, ibi ok dhi mi pesa ni nono. Iluongo ni partnership. En osiep ma mutual, ma ng'acha yudo to amba yudo. Omiyo wan kaka jo Kenya ka wamor gi gima wadhi yudo. To gimbe gidwa mor gima gibiro yudo Kenya ka. To in
midhi e duka inyalo yiero duka machielo jaduka be koero nyalo kono oyo gimidwaro na onge go koro miyo kwa yiero watiyo kanyakla waduto wamor waduto wadhi yudo konyruok waduto wadhi yudo gima ber Akopo kwa dhi yuyo marwa mokwongo Dr. Agnes Salome ka intere county ma Kisumu kono. Kwatiyo kod ranyisi mano gedo mano marapaya ma ibobed ka igero mano ma Nairobi kochomo Mombasa mano mar omenda maderoma mano bilion 477 wacho ni piny Amerika ema koro bro bedo ka gero apaya makamano mano mar super highway to kinde mang'eny wang'e ni piny Kenya kokale gedo maga piny to piny no mar China ma jakonyo piny Kenya bende mano seche moko nyalo rocho siepe kind piny Kenya kod pinje mamoko kaka China ma Kenya miyo orak makamago kosobo tega osiep e kind piny Kenya kata ohala e kind piny Kenya kod pinje mamoko. Joyce erokamano kuom penjo no. Adwa wacho ni in international relations all interested parties kao gima ginyalo timo. Ang'en piny Amerika adwa wacho kaka awinjo kaka CPN owacho maber kabisa ni kila piny maoko has an interest in Africa. Wan gi gik mang'eny ma gionge go. To China nyocha nitie gi interest nikech nyocha migi loso ndeche wate. And America is always at loggerheads with China. Nikech giduto they are moving on the first lane. India because is threatening because Obo osongo mbele. And these countries also make the G7 and the G7 is also threatened. Koro piny ka piny dwaro ng'at maginyalo donjo maginyalo konyorego. To kaka ndarano ang'en jo America ema bolose. Tenda no nyalo miyo kata citizen ma China but they will have control over it. Magibe giwachi ni neuru kaka wanyalo loso ndechegi compare gi mar jo China. That's a diplomatic thing. So in the international relations you have to go a party minyalo konyi. Gimoro madwa kwere studio kaka poka wacho. Awinjo kodoyo widi owacho ni nitie gik ma America nyalo time Kenya mok ginyal timo thurgi. That is a slave mentality. Mano kwecho mentality. We have to sign memorandums as equal partners. Onge ni gimo kinyal time thuri bo timo Kenya nikech miwa pesa. No. Nobody should look at the other brother over the shoulder. We are equal partners. Wabe wantie gigik mionge go, ibe intie gigik mwaonge go. Gimo wacho mar dukano ber kabisa. Lakini tuse ntie gik monyalo pando, mago nyalo timo Mombasa, moko nyalo timo thurgi. Kenya is not a dumping place. Mana tamore kodi odoyo widi. Lakini we form a business partnership. We form economic enhancement partnership. Those are very important. Lakini wabire mesa kama equal partners. Nikech sani, kaka Kenyan sani, dwa sacrifice 1,000 policemen to go to Haiti. Waneno kaka Haiti chal. To relationship mar America ni kenda dwa kwero. Oko chakore gi President Ruto kende. It started from Kenyatta time. That is why before Ramogi Odinga niko neni enja East. Mzee Jomo Kenyatta ni wacho ni enja West. The relationship continued under Moi. The relationship continued under Uhuru Kenyatta. The relationship also continued under Kibaki. We have a 60-year good diplomatic relations. And so we should come in here kaka equal partners egini. Gimagi konyo wago wabe wanyalo konyogi. Kik wabed gi slave mentality makoro ini konya koro inyalo timatima gimidwaro time pinywa mano atamra. Thank you. Adwa ni wakao yuyo madu inte gimidwa dwa kapo kwa kao yuyo aneno kwa donge daka achiel kende. Agnes wacho na anonge gima wacho madhi gi slave mentality. Ena ni kin fundi bau to gimara mori pane nyalo losi gi nyundo. Kori ni be pengo wedi. Tip imanya ere kama wang na penge mondo jokone. Ere kama wache. Ere kama wache ni America bro timo gima gidwaro Kenya. Achiwo maber nyaka example. No, iwacho maber kabisa. Nigi nyalo timo Mombasa. Ano kan fundi bau kwa chal kodi. Which school did you go to? Adwa ni wakao yuyo adundo modi nyakora magajongo wakao yuyo mokwongo kaitu wadugo wathi mbele kotua kute magi benda bro bedo kasomo bang yuyo mwakao gisani kikidhi mabora.
It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie Odu na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wache to go kot to jibiro te. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Hello, nyaminwa. An kare, karan bene ni kare. Wabo dogo machiegni. In kik ibed gi kibaji. Ing'e ang'o Sirat? Okawa higni 5 kapok achamo chiemo machal kama. To odiechieng' ma kawuono miya paro meher. Kuma intie sani, ang'eyo maber ni gik goye. Meher, mana kaka in isedhi nyime gi ngimani maber ahinya kaka idwaro, an ok abie mondo Sarabu riti kae mondo in iduogi. It's time to strike back. Rated Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Kendo nyako Ramogi Ajong wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono kama twak otudore kod limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e pinyno mar Amerika ber ma oduogo gode pacho kae. Bang' limbe manodhi e juma mokalo mano mar odiochienge 4 nitiere omenda mopogore opogore mane pinyno mar Amerika ochiwo ne piny Kenya man mondo mi okonya e bero kata dongo sectors mopogore opogore e pacho kae. Nyako Ramogi Ajong kaponi e kitudri kodwa gi sani antiere kod wela dek e studio marwa e county ma Nairobi kae. Antiere kod CPA Evans Ogutu jalonye weche mag uchumi, Odoyo Widi jasiasa kaachiel kod Dr. Agnes Salome entiere studio marwa e county ma Nairobi. E county ma Kisumu en janon weche mag siasa. Nyisi ni ote magi bende abiro bedo kasomo achiel kachiel bang' yueyo ma wasekao. Achak kod ote mano mar Dennis Abila wacho na se nyum ena kod pacha President Ruto okelo hala malach ne piny Kenya, kik waket siasa e gimoro amora. Ote machielo, Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni limbe no to kata e bed mana ni nigi ber ma bende okapar
to ok odhi konyo ja Kenya ma kawaida kaka wan kamae. Odhi konyo individuals, kata kamano odhi konyo individuals mani machiegni gi sirkal. Odhi mbele kowacho ni mar ariyo, limbe na omwonyo pesa mathoth ma kata ber bedie to onge faida. Mibadhi manie pacho kae ok de yie dongruok obedie. Odhi mbele kowacho ni penj na jalony ni ponono ni ber nitiere ere kaka odhi konyo jopiny gi uchumi ma Kenya. To omenda momiego debed ni en hola ma jo Kenya biro chulo bang'e. Giketwa e ler, aluwo twak ka an Umoja. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng' kuom ote makamano. Billy Bravo wacho ni ber to okelo en mana ni pesa ma odhi omogo bergo ema ne ng'eny moloyo ber ma okelo. Eric Mboya wacho ni Amerika pok nokonyo piny moramora ka gionge gi self interest. An weche sirikal ni nasewerago. Abdalla Amar Katito wacho na mor gi ker kuom dhi dwaro ne jo Kenya ber waweuru siasa mingi. Aya, mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokalo yore duto te mag tudruok. Okinyi ma kawuono med chwalogi wabobedo kwa somogi achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa. CPA ine madagom ni duoka ne penjo ma Ruth Nyathi Ochieng' openjo kanyo jopiny pod nitiere kod to ni bende wabobedo kwa yudo ber adiera kose gimo mabedo mag individuals mantiere sirikal. Erokamano ahinya. Kwang'iyo gini malach, wawacho ni nitiere donor grants manyo wayudo kuom piny Amerika. To adieri gin specific ne program magidhi biro ka gibedo implemented. Onyalo kelo yot, to yot no is very insignificant. En gimoro matin kabisa kaka uchumi mar Kenya nitie sani. Kaka nyise ni currently 2023-2024 financial year, sirikal mar Kenya implement budget mar 4.3 trillion. Donor funds mwadhi yudogi in relation to the budget marwa pod nitiere fuok mang'eny kabisa ma japiny to pod nitiere kaka ok dhi yudo yot. En mani 1,000 miles starts with a step. Ok ni nitiere economic impact moro ma immediate mawacho ni tok ruto Amerika to piny kata uchumi mar Kenya dhi lokore kendo dhi bedo e nengo mayot. The public debt pod ni malo kabisa. Omiyo pesa duto mwachoko percentage mamalo pod itiyo godo mar chulo gope. En mani kopo ni in gi migawo pek to ng'ato miyi konyruok kata obed mana konyruok matin. Ok anyalo wacho ni konyruok matin no ni biro dhi loko ngima jo Kenya ma immediate ma wawacho ni kwadhi e financial year 2024-2025 to wadhi yudo ka ngima olokore. Mano ka wacho ni utadhi wacho ni mano en miriambo. But progressively kaka ndara ok ger odiochieng' achiel. Ndara ibiro yud ni nyalo gere kata higni mana 2 kata 3 mabiro. Omiyo en program moko ma mos but immediate measures, the mid-term to the long-term effect, gima limbe ni wang'iyo ni after long term waburo yudo ni ka koro economy kata kwachako 2027-2032 ibiro yudo ka nitiere infrastructure moko ma koro wan go ma we don't have to spend money mondo mi gibede yo maber. To gi sani ok anyalo wacho ni nitiere immediate lokruok. En mani nitiere migawo moko ma piny Amerika koro kobire to jopiny Kenya nyalo wacho ni kapo ni kedo gi mibadhi kaka itiyo gi pesa mar sirikal bedo ga matek nikech department no ok yud ga financing mang'eny kaka the Ethics and Anti-Corruption Commission, kaka Directorate of Criminal Investigation, kaka Auditor General. Every agency ma deal gi anti-corruption ko miu boost be nitiere migawo munyalo dino go ohula mag pesa mok tiyo yo makare. To kosedino go ohula kare pesa mane bedo wasted ka ginyalo bedo diverted e gik moko manyalo konyo jopiny. Koro nitiere moko manyalo konyo jopiny kaka iluongo ni digital health. Kaka yudo ka piny mar Amerika dwa konyo Kenya in terms of improving. In fact, technology konyo kabisa. Ibiro yudo ka sirikal sani wuothe kor gwenge. Gipenji be in gi jaodi nyithindo health magi to gi capture data no. If that data utige yo maber, mok ni nyalo ti kode yo marach nikech sirikal
history osewacho ni data ka giyudo go to osebedo kitiyo go data ne yo mok ber. Kopo ni Ministry of Health gi data ma giyudo cha otige yo maber, to wanyalo temo mitigate effect, nikech ibiro yudo kinyalo consolidate issues mag tuo ma chronic gi. Wayudo ka gibedo consolidated, mwanyalo wacho ni gweng' makama ging'enye, koro sirikal tiyo gi omende yo makare kama data gi osebedo ni malo. Koro nitiere migawo moko manyalo dhi konyo jo Kenya immediately. Iyudo kaka issues mag prison gidhi invest pesa moro maber around 291 million. Gima konyo ng'eni prison osebedo overcrowded. Ok ji temo dhi e jela. Gin iluongo ne ok gin jonjore mata, nitie jok moko ma just need reforms to gichak gibedo jok mabeyo e society. To ka gibedo overcrowded nyiso ni jela no kisedonjo to chalo mana tho. Koro kopo ni sirikal mar Amerika nyalo konyo in terms of those, nitiere achiel ariyo adek manyalo wacho ni onge immediate ma wabro wacho ni higa manyien to ngima mar jo Kenya gi economy mar Kenya timre nade olokore. Mano di require the policy framework ma sirikal mar Kenya kwanza oketo mondo mi olok ngima jopiny. To ok dona, onge piny madongore through donation. Nyaka jopiny yie ni gine ma gigero piny gi owuon. Kata Amerika, an pok nasomo history moro kaka Amerika ni noyudo dona moro, to ne gidongore makoro wanyalo depend on them. Wanyalo kawo lessons kwa kuomgi to wang'iyo strategically how did America develop. Did they develop by overtaxing people? Dipo ka ushuru gin to tax measures magichal nade. Kaka maro, did they broaden the tax base because ne gi increase the tax rate? Kopo ni mago migawo magisekawo, wan kaka sirikal mar Kenya onego bed niya wanono matut kuom jogi. Gima onego bed ni terowa e piny mar Amerika mokwongo en technology. Onego wang'e ni they are so